Jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi ma piny Uganda Yoweri Museveni oketo kokgi winjruoge aboro moting'o tudruok e yore mag wuoth, ohala mitimo e nam, yore limbe kod arita e kind mamoko kaka yor tego winjruok e kind Kenya kod Uganda. Jotelogo ma obedo kod romo e kar jot ma jatend piny Nairobi bende obedo kod winjruok mar tieko gwandruok e tong' moting'o chula ma migingo ma osekelo pek ne jolupo mag piny Kenya kaluwore kod midhiero mag yore kokalo e lwet apisa mag arita ma piny Uganda. Museveni nitiere limbe moyiedhi e pacho kae ma ochako kod twak mare e kar jot ma jatend piny e boma ma Nairobi. On trade, we reiterated concerns over persistent non-tariff barriers that hinder the flow of goods and frustrate the objectives of our region and the integration exercise that is underway in the East African Community Framework. Your Excellency, I must also commend you and the government of Uganda for facilitating greater understanding of the communities around the Little Rock in Migingo and the conversation that we have had on how we should bring greater harmony. And I'm glad now we have settled with my Suba relative who have signed the document. Where is the Suba man? Aritoka. That little fishing with our Suba people.